No. Maonge pa. Ibora mura onge. Magi otmodike. Nyogwa. Nimbela bela pinga walosia. Onge na didalo. Nyogwa. Angmati. Ne. Magi otmoka nyadaki. Ne. Doga chien. Apilo no dermo. Akoni ni magi otmoka nyadaki. Nyogwa. Ne. Werigi weche. Makubada. Wacha ni makubada. Duoga wadagi. Kata bedo ni akoni ni mao. Ni magi otmoka nyadaki. Ne. Kipani tiyo mara mnadi. Tich tange na tiyo maber. Wani chamu mara mnadi. Tich tange na tiyo maber gi chiemo ndi. Wani chamu mara mnadi. Chiemo ta chiemo ndi but ni ambe no kange ni chiemo. Ana ko kinyan pede. Ambe no kange nango ni chiemo na kilio. Kata chua ni da ko to pede wa kilo ni ketani. Ne nyogwa. Watimo kamano malichi amano. Jogo wuondi nikech mane odaka. Jogo nyalo wuondi nikech ne odaka. Lakini kiwuok ni tiyo kujo. Ibiro yudo ka ngima tek moingo. Onge gima tek moingo.